Mana kamano nyako Ramogi Juang eno kinyi maber chien tarik 22 dwe mar auchiel higa mar 2022 kamoro mora mintiere machiegni e nonro mar Gaset okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'aw. Mana kaka pile wanono gazede ariyo mano The Daily Nation gi The Standard kabendo kinyi makawuono kan kenda antiere gi thuolo makare kabendo antiere gi jafuambo mabende okawa yango timo godo nonro mag mar Gaset mongere kaka Eric Okeyo. Eric aroki ni machiegni. Kamano. Chio nade? Achio makare. Odoko ne Nyasaye erokamano kuom yodo chieng' makawuono. Erokamano ahinya. Mana kaka pile ko Ramogi Juang mana kaka senyisi wantiere gi The Standard gi Daily Nation. Eric pile ka pile wajachako mar mondo mi wanyis nyako Ramogi Juang thuond wach mabende nitiere e gazede ariyo gi kaluwore gi thuond wach ma The Standard gi Daily Nation okinyi makawuono. Mane ma diwach ni inyalo kwanyi chiro? Wach mabende koro mipeka en mano mar ringre rowere 4 manyo yud ka owite bungu mayudre Kijabe ma koro wach ma koro kelo midhiero malich ahinya kanyo. Koro penjo nitiere to en ang'o mademi rawere gi wit ngimagi, en ng'ama ne dwani mondo mi githo. Mano wach mabende koro sani koro kelo penjo ma iye lit kanyo ka rowere matindo yudo ka koro ringregi olal kamano kendo wite bungu. Nyako Ramogi Juang mano mipe ke it Gaset mar The Daily Nation kaluwore gi rawere 4 mabende gisani koro nek margi pod itimonegi nonro makoni kod kocha. No yudigi kowitgi e bungu ma Kijabe kanyakla gi Magadi katika mano liekre ni rowere 4 gi koro iseyo ni nek margi dibede gi wach mar cryptocurrency. Mano mipe ke Daily Nation. The Standard bende okinyi makawuono eri kanno ka en weche mag siasa mabende gimiyo pek mabende gisani koro od bura mar Senate nosepuodho omenda mano mar gowi mabende koro piny Kenya biro medo kawuok siling trilion 9 nyaka siling trilion 10. Koro thuond wach mabende giketo kanyo gi dho ngere ondiki ni what awaits next president. Jatend piny Kenya mabende biro yier kabiro chopo chien tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Biro bedo gi pek mane kaluwore gi wach mar gopi? En wach mapek ahinya nikech sama koro wadhi yiero ni Kenya nigi gowi malich miwuoro mabende ngima bende koro sano oidho manyiso ni ker madhi donjo dhi bedo gi tich matek mar mondo mi oyud pesa modhi chago tich nikech kata king'iyo jok ma koro nitie mbele mineno ni nyalo kawo komni mano gai mar Azimio Raila Amolo Odinga kod mar Kenya Kwanza William Ruto gidhi bedo gi ting' matek nikech gigo magisingo ni gidhi miyo jopiny gin gigo madwaro omenda makore lach. To king'iyo omenda makore lach no gigo be ma Kenya ni godo en wach matek madhi chuno gi mondo osuru nyalo medore mondo mi yud pesa ni mondo mi ochak godo gigo magichano mondo mi gitimne jopiny. Koro en wach matek ahinya mar manyo omenda mondo mi gichak godo tich. Erokamano ahinya. Eric daher mar mondo mi wachak gi Gaset mar Daily Nation kabende thuond wach makamano nyako Ramogi Juang mipek e it Gaset mar 10 kaluwore gi nek mar rowere 4. To naluongi ni rowere aneno ka picha gi obaw kanyo e it oboke mar 10. Mano Frank Obegi, Moses Nyachai, Fred Obare gi Elijah Omeka. Rowere 4 mabende koro ringre margi noyude kowit e bungu kabende gisani koro iseyogi ni nagintiere giwacho ni gidonje weche mag omenda mongere kaka cryptocurrency makamagi. Koro gisani kaluwore gi jatend obila Malari mongere kaka Adamson Furaha owacho ni rowere gi kanoyudi ringre magi noyudo e bungu mar Kijabe katika mano ringre margi nokoyudi iwacho ni noyudi ka ok na ber ahinya ni tin kech koro kaluwore gi obila no wacho ni rowere go moko samoro node moko bende duongi no ng'ade. Wach makama diwachang en wach malit ahinya nikech ka koro rowere matindo wito ngimagi yo malich ka ng'utgi noyudo ka nitie gadhola matut ma moko bende iwacho ni nitie galama ma neno nodegi. Koro penjo be mano wapenjo ni to en ang'o ma demi ne giwit ngimagi kata en ng'ama ne dwani githo. Ma koro en penjo ma obila koro nyaka bi tim nonro mar mondo mi giyang ne jopiny ni to en ang'o mademi rower ni ginegi.
nikech iwacho kanyo ni ne gidak e ngima mamalo. Ne gidak maber. Koro wakia ni dak maber ni pesa gi ne gidonjo yo moro mok ne kare mademi ne kawo ngimagi, nikech iwacho kanyo ni kambi mag go punda sani koro biro gi yo moro machielo mar loso pesa. Koro magitiyo gi crypto ni yore koro cryptocurrency dibed ni gin achiel kuom kembe mag goyo punda ma bende ong'ere gi dho ngere kaka betting. Mane masani gitiyo godo nikech moro cha piny owacho nitie goyo marafuku. Koro matinde gibiro gi moro machielo ni miwacho ni gitiyo kodo yo mar golo pesa miyudo ko omenda mang'eny sani lal gi yorno. Koro piny owacho ema biro timo nonro mondo onyis jopiny ni to en ang'o momiyo rowere gi negi to en ng'amo negogi. Ere kata mana kwa ng'iyo matut nitiere achiel kuom janeno ma bende en osiep roweregi, ong'ere gi nying mar Babu J, mano babu mmoja. Koro nolieko ni ringre rowere ang'wen gi kata ka nonegi kinde mosekalo nitiere moko kuom gi ma bende niseyo ni ne okoto ng'ato kata mana gi kuo mar siling milion 1 mano kowuok e cryptocurrency deal ni. Koro en wach moro ma bende koro pod itimo nonro makoni kod kocha, kata kamano kaluwore gi anyuola ma kamano giwacho ni chieng' mano higa mar 2021 dwe mar abich ne gisetieko wach ma kamano ma bende nogole nyaka e doho ma gibende gitieko e kindegi. Koro nyakwara Mugajwang'a nonro mar nek margi pod dhi nyime. Kopogre gi mano nyakwara Mugajwang'a bende Eric mana kaduoki mana e thuond wach ma bende omi pek e itoboke mokwongo mana kanyo bende piny kanyo bende ineno wach momi pek e itoboke mar 12. Bende duol mar IEBC nyakwara Mugajwang'a nosechiwo kwan mag oganda ma kochopo chieng' tarik 9 dwe mar 8 biro bedo ka luto ombulu. Kwan ma kamano kanochiw en kwan mar milion 22,120,458. Higa mar 2013 nwaneno kata mana kaluwore gi nonro ma bende notim kanyo ineno kwan ma bende nowuok oko mar goyo kura, mano ne en kwan atamalo 86. Higa mar 2017 ne en kwan atamalo 78. Koro igeno ni higa mar 2022 Eric ma bende koro wacho moyiero igeno ni oganda ma pacho kaendi badirom kwan atamalo 82 biro wuok oko mar goyo ombulu. Nonro ma kamano nene nade? Nonro ma kamae kendo wacho kanyo ni sani jogo ma ikgi oniang' ma namba gini malo ni to kendo gin makoro gidhi nyiso kuma yiero chomo, nikech osebedo kiwacho ni rowere ema dhi nyiso kuma loch dhiye. To koro nonro mochiw ni wacho sani namba mar jogo ma ikgi oniang' ema ni malo maromo milion 13. Manyiso ni sani koro gini iwacho ni entie lwet jogo ma ikgi ni malo ni ema dhi amua ni to koro piny owacho ochomo kon mane, ochomo Azimio koso ochomo Kenya Kwanza. Mano ni kanyo to kendo bende mana kanyo e kwan no iwacho ni Wajakoya ma odonjo ng'wejni bende nitie kaka kawo rowere gi ma bende ebo nyalo loko kar kwano kae. Koro en kwan mowene jopiny mondo bi ogoya ne kochopo tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Koro dong' e lwet jopiny mondo mi obi otheg rowere ma yware ng'wejni. Erokamano e piny nyakwara Mugajwang'a e ikruok mar yiero makama bende duol mochung' ne weche mag yiero e pacho ka IEBC bende nowacho ni gisegolo nyinge madiromo 246 465 ma bende koro giwacho ni gin jok ma bende nosetho chakre ne yiero mogik ne tim e pacho ka. Wach moro ma bende aneno komi pek e itoboke mar 7 en wach mar ochumi ma bende gisani koro oseridore. Eri kaluwore gi Gaset makama koro magawa ma bende osebedo ka uso chiemo koro giwacho ni onge sosa kuon moro mimi mabalang' ma sosa cha sani koro onge kaluwore gi nengo mamalo mag chiemo ahinya kata mana nengo mar mogo. Bende isedonjo e dukni madongo mano supermarket ing'iyo nengo mogo sani oidho odonjo 200 ko ken kinto nochopo adi nikech kata rega cha naneno ka en 190 mana rega mano kimbo mar rega gorogoro mana rega pok idonjo marufuku mosechopo 190 to pok irege koro en wach malit ahinya wan kaka jok manchung' ng'iyo kwayo kuon ma
balang'. Koro akia wadhi timo nang'o. Itone wang' ni onge soso, gali sosa cha onge. Kuon ma balang' sani onge. Ni sani en mumine mikawo akawa kaka omino to bidhi adhiya. To odhi dhi kodwa marach kaka wan jogo mohero mogo. Anok odhi dhi kodwa marach. To ma koro timre nikech ngima oidho, bech gik moko odhi malo, gimoro amora bech oidho malo marach. Makoro moko itero mana e lamo. To kata mana mogo kende, kata mana nengo mar salad, ineno koidho. To kata mana salad, kata nengo wuoth sani. Bende ni yudo kama jomatatu bende dose singo ne gidhi medo nengo wuoth mag nyamburko, ma bende na gisemedo. Nyaka moko mag taksi ma bende nitiere mbui bende naneno kosemed nengo magi. Kata kamano ne johera mag kuon, mana kaka Eric osewacho ni johera mag mogo koro odiwo. Kuon sosa koro onge magepe emageu ni mapacho ka. Mana ko nyalo ni mana ng'iyo namba mopogore pogore. Koro iwacho ni kilo 90 mar gund mogo kata na gunda bando. Mano sani koro iuse nengo mar siling 5,200. Kopogre gi omenda mabede ne use gode kinde mosekalo manen siling 4,600. Bende wacho ni cham mabende piny Kenya osebedo ka golo e kinde mosekalo bende osebedo ka dok piny. Ka bende iwacho ni machiegni ni piny Kenya nogolo tons kata mana bege madiroma 41,000,000 mago kwand gunde mag bando. Kopogre gi mabende gi jagolo madirom 44,000,000. Koro en wach moro matek. En wach matek nikech sani bende nitie lokruok e lwasi. Ma kaka ne cham timo maber chien kanyo sani onge. Sani kata kiwuok Nairobi kani dhi Kaluo, kani kadho to ineno ka bungu ne ng'ich e gwenge mago Togoro mar Kakai. Sani to tuo kamoro amora ma koro midhiero nitie to ka kuonde mane golo cham ema sani otuo kamae to piny dhi bedo nade. Koro ma emomiyo kata nok mar chamu obede. Tingina inya gwege mag Hoho mar Okak, mago counties mantiere Rift Valley. Ema bede Rift Valley, Trans Nzoia gisebedo kramna ka gigolo cham mathoth inya bando. Wach makamano osebedo gi nok e kinde mosekalo. Mana kaka Eric osebedo ka wacha pano dien kor lwasi, lokruok mar kor lwasi mabende osebedo ka kelo chochni makamano. Eric mana kwa dhi nyime mapiyo piyo. Adaro mar mondo mi wadhi ito boke mar 13 mano Gaset mar Daily Nation. Mana piny kanyo waneno jatend duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka. Bende gisani koro Kalonzo Musyoka osingo ni koro gibiro dhi e doho. To gidhi e doho nango man kaluore gi bura mabende nong'ade gi aput mawinjo ng'ur mawuok e duol mar IBC. Ka bende koro na githicho oko Mike Mbuvi Sonko, jal mabede koro nose wuok oko mar dhi laro komb gavana e county ma Mombasa. To Sonko bende nothicho oko kaluore gi bura ariyo mabende nodonjne godo. Achiel ne nitiyo marach gi apis e kinde mabende ne gavana ma Nairobi. Mar ariyo bende oluoro wach digri mare mabende koro nokoyango digri mare ka nokokelo digri mabende nolieko ni notimo Mount Kenya University. Sani koro kweth mar Wiper gisingo mar dhi donjo ne IBC e doho. Wach makama Eric wadong' mana gi kinde manok ndalo 47 kende to adhi e yiero maduong' mabiro. Ineno ka wach makama dhi bedo nade? En wach mayetek ahinya ne Mike Mbuvi Sonko nikech kama koro chopo ni kodhi e do wakiani dhi bedo nade nikech ni wacho kanyo ni kano ogoli apis gi tiyo kod apis marach kaka ne ogo kura mar gole gi county assembly ma Nairobi. Koro mane mi wacho ni okonyal do thuolo mar chung' nikech tiyo mare kod apis marach momiyo koro itame thuolo no. Koro warito mar neno ni to dhi chopo kure nikech Kalonzo bende koro singo kanyo ni odwa dhi konye. To Kalonzo bende ing'eyo ni en okil. Minjo ko wacho ni en senior counsel, en okil. Koro akento dhi konye marom nade nikech warito mar neno. Warito mar neno to parni aput mawinjo ng'ur dul mar IBC bende nonyiso duond bura mar Wiper ne gichiwo ne gi seche 72 mar mondo mi gichiw kendo nying machielo mar jatelo mabende koro gibiro puodho mar dhi chunga e komb gavana e county ma Mombasa. Koka manya kwa Ramogi juang kwa dhi nyime mana e it oboke mar 16 nitiere machinglo moro mabende nolombo wang'a kanyo
mano katuna mantiere ito boke mar 16. Malo kanyo gindiko gi dho ngere ni 3 horse race. Koro farese gin adek. Kinde mosekalo wasebedo ka wawinjo jopiny jotelo mopogore opogore ka wacho ni farese gin 2. Aneno ka koro faras moro ting'o jal morwako manjana, moro ting'o morwako blue, moro bende aneno ka koro igi farase oting'o farase goke. Faras ng'wecho ingo koro faras monego bed ni ting'o ng'ato koro ng'ane ma koro ting'e nikech fares 2 go ng'wech kama lich ahinya. Aneno ka fares 2 ni mbele to koro machien ni en koro ting'e ng'wecho inge koro akia ni to odhi chopo ng'ani dhi chopo kode tol ku tembo thuthni ineno kako teme mbo thuthni tineno kaka wege farese 2 ka bende ng'iyo chien dwaro ng'iyo ni en to chopo kani. Mano ging'iyo chien ni to faras mabiro no odhi bedo kanade nikech kaka nanyisi mokwongo chania iwacho ni faras ni oda kawo kura mag rowere koso oda kawo kura mag jok madongo koso oda kawo kura mag jok moko bende ma ywa ndawa maduong' ni nikech faras modong' chien iwinjoga kaka wacho ni obro yie mondo mi ndawa maduong' ni en koro pidha to ywaya koro makia ni to koro odwa kawo jogo grup maywaga ndawa maduong' ni omiyo koro jochien ng'iye ni to odhi konyogi nade. Ting'eni wuon chutho kata Eric konyalo ng'iewo farese 3 gi gima tut kata nyako Ramogi Juang kinyalo neno gi TV ni kanyo. Ing'e wege farese ge, ing'e gi ang'eya. Inyisowa kata mana otewa machuok Facebook bende wantiere achiel kachiel. Inyiswa ni intineno cartoon kata machinglo no e yo machalo nade. Eric adwaro mar mondo mi watiek gazet mar The Daily Nation kapok wadhi e gazet machielo. Mitantiere wach moro molombo wang'i kapok wadhi e gazet machielo. Wach molombo wang'a ka en mano mar mana kapod manyo wech molombo wang'i ka nyako Ramogi Juang bende par ni e gazet mar Daily Nation okinyi makawuono bende nitiere ito boke maiye mano ne we jogo eko mabende ero nyamburko nitiere DN2 monitoring kata motoring mabende nyalo nyiewo kanyo kaponi ero nyamburko mar mondo mi ne ni nyamburko ni nie yo machalo nade bende iye kanyo bende nitiere weche mag parenting ka ne jonyuol mopogore opogore yo mabende nyalo rito godo nyithindi mago duto te nitiere e iye kanyo. Eric mana kwatiko mana kar siasa kai mani ito boke mar ito boke mar 4 ogai mar ODM kata mochung' kod duond od riwruok mar Azimio la Umoja koro kwayo duol mochung' ni yiero mano IBC mar mondo mi ong'iyane ni omenda ma Ruto tiyogo mar piny owacho gi mondo mi oket tugoni obed e level achiel koro kwayo mondo IBC ng'i omenda ma Ruto tiyogo wacho ni magi mwandu jopiny ema koro tiyogo goyo debe mare mar chopo lek mare mar bedo ker mar 5 ma pacho kae. To chutho kata mana riwruok mar Azimio bende na gioro barua mano kokadho ir jagoro mongirore mar kweth mar Azimio mong'ere kaka Junet Mohamed na giore ne duol mochung' weche mag yiere pacho ka IBC barua ka bende koro gidwaro mar mondo mi ochung' jarib jatend piny Kenya William Ruto kuom tiyo gi mwandu mabende giwacho ni gin mag piny owacho kaluwore gi kweth mar Azimio la Umoja. Giwacho ni ofis jalub jatend piny Kenya mane hiko hala mar higa mar 2022 nochiwnegi kuom omenda madirom siling milion 575 omenda mabende itero e ofis deputy president kata mna jalub jatend piny Kenya en siling milion 23,967 gi 500 mabende giwacho ni en omenda madhi e yore mag hospitality. Kingi hospitality en kaponi nitiere gi wendo moro ilombo wang' wende nyeone ma tinyeone macha wede chae moro ogadi bende giwacho ni bende Raila kweth mar Azimio bende dwaro mar mondo mi ogeng'ne jalub jatend piny Kenya mano migosi William Ruto mar mondo mi kik obed gi rombe ma bende otime kar dot mare mantiere Karen. Bende ito boke mar 5 kanyo odiochieng' manyoro bende nwaneno ka Ruto nentiere gi romo makoni kod kocha ma bende gisani kaluwore gi kisera mar ombulu ma bende jotelo pod medo dhi godo nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho kaini. Jalub jatend piny Kenya William Ruto osingo mar golo
jogo iko matimo ohala mawuok e piny China ma bende gisani osebedo ka pongo bombe mopogore opogore pacho ka. Osingo ni ponono ni ibiro yiere kaka jatend piny Kenya. Obiro thicho oko jo ohala mag Chinese ma bende giwacho ni moko kuomgi bende uso nyaka bando buore Nairobi ka bando mobul lakini bende iseromo kodgi. Moko uso nyaka lewni Kikomba nyaka dukni mantie River Road gi yudo ka gi keto lewni kanyo gi uso moko uso nyaka lode. Koro wach bende ma koro wakete penjo ni kodwoko gi to koro jowa bende matimo ohala pinje moko maoko ngene jowa bende matimo ohala matindo tindo gi pinje maoko gibe ibro duogi nikech bro cho gigo setimre ga pacho ka miyudo ka koro chopo kanyo diplomacy wo bedo ga ma kitamo jok moko no kus gik moko thurgi to be jo human kocha bende yudo ga matek koro warito mar neno ni to bro bedo nade ka dipo nono ni jo piny oneno ni oromo mar mondo mi omiye telo. Mane wach maduong' kanya kwa Ramogi juang kata kamano moko kuom weche mabende nitiere Daily Nation walidho ni alidha mar mondo mi wami siso kata kamano thuond weche bende warango ni kanyo komori to idhi nyiew. Ere kor wadonje Gaset mar Standard thuond wach mabende gimiyo pek en kaluwore gi weche mag siasa ahinya gope mabende piny Kenya osebedo ka holo. Kanyalo mana ng'iyo ito boke mokwongo mar The Standard ka giwacho ni piny owacho mapacho ka koro oyudore kama tek miwuore. Par ni od bura mar Senate bende nopuodho medruok mar hola ma bende piny Kenya osebedo ka holo ka wuok siling trilion 9 gisani koro gipuodho nyaka siling trilion 10. Wache makama di wachang. En wach matek nikech sama koro warakre gi gope ma omako e pacho kai to koro medore to medre sama ngima be koro nitie malo koro wan kama tek manyiso ni piny owacho mabiro nyaka koro biket yorego mar mondo mi pesa yudre to yore manyalo kelo pesa mapiyo piyo mokwongo en mano mar keto mijing'o e pur kwa keto mijing'o e pur nyalo biro konyo mondo mi wayud kaka wanya chulo bath gowi mantie kai kod kelo weche mag kembe ma county ka county onego kete kambi moro manyalo konyo joyud tije mondo mi kendo wayud pesa gi mwanyalo yudo kaka waduoko gowi nikech gowi ni omedore en gima medore to kata mana sani Eric bende par ni gisani makoro ng'wech mar laro kom ten piny Kenya ji ang'wen kata mana jotelo ang'wen mosepuodhi mar dhi laro kom makamano koro kaluwore gi Gaset mar The Standard ipenjo ni jatend piny Kenya mabiro mano bang' yiero mar higani dhi bedo kama tek machalo nade kata bed ni sani gisebedo ka gichiwo singo waseneno kata mana ka gitimo campaigns ni kapono yiergi e telo gibiro duoko chien nengo gik moko kata kamano wang'e ni budget ma bende nochiw kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka bende nochiw budget mar siling trilion 3.3 mano budget mar hik omenda mar higa mar 2022 nyaka 2023 makoro nyiso ni sirikal makoro biro donjo telo bang' yiero biro bedo gi thuolo mar holo siling trilion 1.4 e kind thuolo mar higni 2 mabiro. Wach makamano aneno komi pek e ito boke mar 9 mana kwa nyalo ng'iyo matut Eric ing'eni senators nobedo gi romo makendo odiochieng' manyoro godhiambo ka bende gisani koro nagi puodho kadh mar omenda makamano ma bende koro medre ka wuok siling trilion 9 nyaka siling trilion 10 gowi ma bende koro piny Kenya nyalo holo. Katika manya kwa Ramogi juang mana kakinene TV ni kanyo mako gimpod mana kwan ma bende kineno kanyo mar siling trilion 1.8 mano gowi ma bende koro kana jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta nadonjo noyudo ka ntiere gowi mar siling trilion 1.8 ma en gowi ma bende nowe kanyo kod jatend piny mosenindo mong'ere kaka Mwai Kibaki. Mana kwa dhi mapiyo bende ito boke mar 8 mano mar The Standard bende nitiere yuaruok makoni kod kocha kaluwore koda duonde mag piny owacho ahinya sani ma bende koro moko kuom josiasa itemo negi nonro makoni kod kocha kaluwore gi oboke mag degree bende koro duol mong'ere kaka The Commission for University Education kanyakla gi duol mong'ere kaka Kenya National Qualifications Authority sani koro gintiere gi pogruok mar paro
ng'ama nego bed ni puodho wach degree kaluwore gi duol mar Kenya National Qualifications Authority gin magiwacho ni gintiere gi ratiro mar puodho degree makamano. Waseneno ka duol mar Commission for University of Education kata kiero CUE bende osebedo ka donjore e wach makamano. Koro kaluwore gi jatelo maduong', jata chenro maduong' mar duol mar Kenya National Qualifications Authority mong'ere kaka Juma Mukwana, gin magiwacho ni nego bed ni gipuodho kaponi degree mag ng'ato nitiere godo en degree makare kata oyo. Owacho ni piny owacho osebedo karamna ka sani koro donjore tije maggi. Kata komachielo jakom mar Commission for University Education Mano Chacha Nyaigoti bende koro wacho ni gin bende nego bed ni gipuodho wach makamano. To wach makamano bende nwaneno karamna komienjo e kinde mabende koro jotelo mopogore irango wach degree maggi. Karamna Sakaja bende nwaneno kacha ka bende koro nuwuok ka yanga mano ka banka nosechopo e duol mar DCI ka bende koro wacho ni migepe mag piny owacho nego giyangre ni ng'ati mang'o to ng'ati mang'o. Eric Gipach. Wach makamae okelo midhiero malich ahinya nikech ka koro ywaruok nitie to en ng'ama onego bed ni yango ka degree ni en adiere kata oyo. To gima nyalo konyo bro chopo kama koro bobedo piny achiel mi itimo university gimaro mae manyalo konyo kaka no ma secondary certificate en achiel to nikech koro ywaruok makamae koro nyiswa adier ni to degree ni oa kuma kure sani degree en otas ma sani nyalo dhi adhiya kucho iwacho ni inyalo dhi skul kucho to ginyiewe koro mane makolo kelo ywaruok nikech nyiewe no ka ng'ama jok ma chiwo opogore skundi ni chiw mare skundi jobe pog chiw mare koro pogruok no bende makelo ywaruok kae ka koro duolno mochung' ne somo mbalariany ni kod ywaruok kod KNQA ni to en ng'ano monego bed ni sidho oboke mag somo e pacho kae. Eri kada ni mondo watiek gi wach mantiere ito boke mar 11 nikech aneno ka sa ok en marwa sa achiel dhi karomo nego bed ni wadonjo e kidieny machielo. Nitiere nonro nyakwara Mogajwanga ma bende notim kod kambi matimo nonro mar TIFA. Nonro makamano aneno ka koro oketo ogai mar ODM ma bende ringo gi kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga. Gikete ni kaponi wantimi yiero duchieng' makawuono Raila biro yudo kwana tamalo 50 mag ombulu kilwe gi William Ruto ma bende biro yudo kwana tamalo 25 ilwe gi Wajakoya mano George Wajakoya ma bende biro rang'iny mar 3 gi kwan atamalo 18. Nonro makamano nyakwara Mogajwanga bende notim e lemo mar gavana hinya buore Nairobi ka kama bende nonro makamano koro keto Sakaja e rang'iny mamalo ponono ni bitimi yiero duchieng' makawuono Sakaja biro yudo kwan atamalo 40 mago mag ombulu ka ilwe machiegni gi Igadhi mano Polycarp Igadhi ma bende biro yudo kwan atamalo 32. Nonro makamano mana kinyalo ng'iyo matut nyakwara Mogajwanga TV ni kanyo joma nyiri kata mana nyidende ni mona e pacho kaende inyanya mantiere buore Nairobi ka ema bende koro wachore ni biro luto ombulu mathoth ne Sakaja mane kwana tamalo 40. Polycarp Igadhi joma nyiri kata mana nyidende ni mabende nyalo luto ne ombulu en kwan atamalo 32. Kata kamano joma chuo bende moseyudore ni ng'enygi nyalo luto ombulu ne Polycarp Igadhi mano kwana tamalo 40. Joseph Sakaja joma chuo unyalo luto ne kwana tamalo 38. Rowere ma bende ntiere e pacho ka mano buore Nairobi ka ainya e kom mar gavana giwacho ni rowere ma bende koro nyalo luto ombulu mathoth ne Sakaja kiluwo gi Igadhi. Kom mar seneta kanyo bende naneno ko tim nonro gi TIFA. Edwin Sifuna biro kanyo rang'iny mar namba mokwongo gi kwana tamalo 27. Ilwe machiegni kanyo gi Bishop Margaret Wanjiru gi kwana tamalo 9. Jok ma bende pok oyango ni gin gibiro luto ne ng'a gin ji madirom kwana atamalo 64. Bende nitiere kom mar woman rep kata mana jaod bura mar county ma Nairobi ka Esther Passeris okaw namba gi kwana tamalo 32 kilwe gi Millicent Omanga kwana tamalo 19. Rachel Shebesh biro gi kwana tamalo 1. Jok ma bende pok oyango ni biro luto ne ng'a ombulu gin kwan atamalo 48. Duol mar TIFA bende notimo nonro kaluwore gi kweth mopogore ma bende oseyangore Azimio
bende koro ntiere namba mokwongo kanyo gi kwan atamalo 46. Iluwe gi Kenya Kwanza mantiere gi kwan atamalo 24. Jok ma bende pok oyango ni kweth mane ma bende gihero gin kwan atamalo 30. Ere kada mar mondo mi watiek wach ma kama wach ni mogik ma bende inyalo nyiso nyakwara Ramogi Ajwang kwatieko nonro mar Gaset. Kwatieko nonro wi nonro mano timni nyiso ni jopiny dhi yiero ji kaluwore kod ng'ato kien mok ing'iyo duond od bura ma ng'ato nitiere nikech king'iyo riwruok mar Azimio Edwin Sifuna kom mar Senate en gi mbi mare ni malo moingo mano mawuok Margaret Wanjiru ma wuok e Kenya Kwanza to kendo king'iyo kar gavana koni Igadhi be mantie Azimio koro ni piny mar Sakaja mantiere Kenya Kwanza manyiso ni ka koro ji ok ng'i duond od riwruok kata od bura manyiso ni jo Kenya jo Nairobi dhi yiero ji kalure gi kaka ging'iyogi to kendo king'iyo Igadhi Igadhi odonjo machiegni ng'weny to Sakaja nene ka ng'ama osebedo mongirore kano chako gi Senate makoro chopo sama koro dwaro kom mar gavana ni. Bende eri kada ntiere wach moro ma bende wadwaro ni mondo wang'e e itoboke mar 13 kapok waduoge wach moro mar kuo mar ombulu kanyo. Itoboke mar 13 bende sani ntiere tungni makoni kod kocha e duond bura mar UDA kanyakla gi kweth mar Kenya Kwanza. Koro Rigathi Gachagua jal ma bende en jalup ogai mar UDA William Ruto bende gisani en kanyakla gi speaker mar od bura ma pacho ka maduong' mano Justin Muturi. Koro onyiso moko kuom jotelo mantiere Kenya Kwanza mano koriwo jatend duond bura mar Tuji Bebe William Kabogo, jatend duond bura mar chama cha kazi Moses Kuria gi jatend duond bura mar The Service Party Mwangi Kiunjure. Ka betgi e Kenya Kwanza ok morgi giwuog oko gidhi kweth machielo mano wach ma bende owach mombedo wach gi Rigathi Gachagua. Wach ma kamano bende waseneno kosebedo ka kelo tungni makoni kod kocha Moses Kuria nosebiro nyaka e mbui kata mnaka noloso kata mna gi TV mar Citizen ka bende nowacho ni nitiere johera moko ma bende samoro ojating'e nyamburko kitero gi campaigns mopogore opogore. Wach Rigathi Gachagua ma bende sani koro nyiso moko kuom jotelo mopogore opogore wach ma kama di wach yang. Wach ma da wach mar Gachagua ni nikech king'iyo jok ma owuoyo wigi jogi ai county achiel ma Kabogo dwaro leo mar gavana, Moses Kuria dwaro leo mar gavana mar Kiambu to jachung' mar UDA mantiere ma bende Gachagua nitiere bendo chung' kanyo. Moses Kuria Gachagua neno ni onego beni osiro mana ng'ano mawuok e duond od bura ma entiere. Koro ma osekelo ywaruok nikech jogi neno ni gin duto gisiro jachung' malaro kom ker achiel ma en William Ruto. Momiyo koro gineno ni gibe onego bed ni imiyogi thuolo maromre kod nyawadgi mantie UDA cha. To giyudo ka thuolo ni onge. Koro ma osekelo ywaruok ma Moses Kuria nowuoyo kanyo to kata kamano dok chien to Kabogo teto neno ni koro romo. To bende gintiere gi pogruok ka bende giwacho ni ni gi kweth kata mana kana gidonje riwruok mar Kenya Kwanza nokoketne gi ayanga winjruok ma bende ne gidonje. Bende par ni jalup jatend piny Kenya William Ruto bende kar dhi ringo kata mana gisani ma bende olaro komb tend piny Kenya olare gi duond bura mar UDA en ok olare gi kweth mar Kenya Kwanza kaka nyawadgi Raila Odinga ma bende laro kom makamano gi kweth mar Azimio. Kok mano Eric wach ni mogik watieko wach makamane nyakwara Ramogi Ajwang okinyi makawuono sa osemayo wang'wa. Wach mogik en kata kopogore gi mantiere oboke sani bende piny Kenya waikore ne yiero maduong' ma pacho kae. Wach mogik madawachi jokanyanam ni koro ochopo kinde mabe ochopo numa odhi go ombulu kendo. To sani koro thuolo chalo thuolo mogik nikech nonyiso ni risas odong' achiel to duogo medore. Nonyiso ni koro en magazine opong'. Koro chuno nyaka buogo ko te mondo lut ne ng'ama udwaro nogo eka obiyo oyud kom to ka koro bet ni oseikawe mano ok bokele ikele gombulu. Erokamano ahinya Eric wago erokamano kuom biro e nonro mar Gaset okinyi makawuono. Kok nyakwara Ramogi Ajwang mano jafwambo wadwa mabedo ng'ere kaka Eric Okeyo. Gaset molombi okinyi makawuono e kinde The Standard gi Daily Nation idhi inyiew e chiro. Kok mano mabiro bang' ma en twak e chenro mar Piny ma idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Ritor masani kete mane TV mar Ramogi.
Puodho ni king'iye duto onge manyiwa mwatiyo, onge pi moro mwagone, en mana pi koth kaka thurwa ka sani tineno kako chwe maber. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gunde ng'eny nikech medo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be kai neno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyo gi